Nyakora moge jwang machiegni wantiere karka chenro osechako achokanyo wachako gi chal mar fwambo to kawuono wadaringo e counties mopogore opogore waranga neni to gi chal nade mano ka warango gi Nairobi ka jofuamago osechopo mano kama gintiere achiel kachiel kawuono ka gintiere alwora mar od bura kaeto bang'e ang' warango matimore Kisumu, wadhi Migori, Homa Bay wagone mbaka korgi to apenji ni kanyo gidhi nade okinyi ma kawuono ka wan gi Chris Oweno koso ka wantiere kod Millicent Adhiambo e county ma Kisumu kanyo mar mondo mi gikonwa ni to ginang'o gini matimore adhi bedo ka kod nyaka giko mar chenro nyinga Cleophas Luoch ja Kisumu kanya kwar mokeo nyaka chango to kano wantiere kae mar range achiel kachiel to chal nade achako kae kod Oscar Omondi jalonyo weche mag siasa wadano konwa en bende ni geno mane mantie ka ang'o morito neno ahinya kawuono to motelo mano obinja ne ka kuome Oscar chiona de kawuono imosi oganda lu chiemo ber Cleophas to amoso oganda mago nagi duto te kuonde ma gichiewie I hope ni ochiemo ber ni chan dala ido ka koth chwe koro oganda bende nyaka wuok pile pile gidhi e tich opogore to kamoro amora ma gineno wae adon mondo wago mbaka mondo giwinja ne gima paro e weche ma kawuono kod weche mosebede wigie karibu ariyo mokalo kamano weche githoth ahinya kwarango twak ma jatend piny Kenya nobedo godo kinde mokalo gi twak ma en godo kawuono ang'e maber ni nyakora mojango kwa dhi bedo kae kod Oscar kende adhi bedo ka bende kod Loice Okello ma bende en jahocho kawuono bende konwa paro mar chal mar piny Kenya no kwawe ne jo siasa kende kata jolony weche mag siasa kano darange nyaka kodi kama intiere kach nyaka jo ohala kano ntiere kodi kae to bang'e ang' wantiere kae kod MCA mano ma South East Alego mano Masidis Scholastica Madowa mabende wan godo kawuono achiel kachiel kae kang'o chopo ang' watudre kode kae nyaka sani ang'e ni ang' wedo thuolo man rango chal mar piny Kenya konde mopogore opogore kang' wago tarubin kendo watematema rango gi kama gichung'e singo twak mane jatend piny Kenya otimo kinde mokalo gi sani ang'e maber gin singo michiwa to moko gin ga mag siasa thuolo mar higa achiel duong' ahinya Oscar nyaka sani gik mane jatend piny Kenya omulo ahinya nitie weche go mago mag uchumi bero weche mag thieth nitie maka mag pur e kind mamoko manene nyaka weche mag somo ahinya weche mag somo nosengo kata ni piny Kenya osego okang' ndiko jopuonj tich to pod idhi mbele ndiko gi ka pod waneno sekta mar somo ni nige chiedh nade ng'anyo pod waneno sani kama ntiere ni ka uno koloso kod jo Kenya namba achiel ing'e ni shida ma osebedo maduong' ahinya kiwe kata gima jatend piny osebedo ka jatend piny nyalo wacho kawuono shida maduong' ahinya mane piny siasa onego bed nen gi migoyo mondo kel mor ni ji te mane momiyo ji wacho wach siasa mane momiyo wadwaro ni kapod jatelo biro to wacho wach mag maendeleo nikech haja mar siasa the biggest issue mar siasa en ni japiny oyud mor to mor kilure kod gima osebedo katimore e higni ma serikal mar UDA ruling party osetiyogo for the last almost koro kwan kod higni adek gima timore en ni shida maduong' ahinya ma pok obedo solved en nengo mar ngima osebedo kadhi malo to jopiny thagore to sama osebedo ni gimiluongo ni pesa mar siling 1,000 ok nyal nyiepo ka ng'ato dhi e duka to mano shida ntiere maduong' to nengo mar ngima ni mondo odog piny kata mondo bed moderated the only thing manyaka timre ni nengo mar mafuta onego bed dok piny kata ka wacho weche mosebedo ka jotelo gi temo timo miluongo ni kata empowerment kod gik mitimo mang'eny to en wach mar malich ahinya nengo mar ngima onego bed ni wang'iyo ka nengo mar ngima dok piny namba 2 monego bed ni kendo wadilgo ahinya kiwe nengo mar ngima en gima osebedo ka chandowa kae for the last 3 years temano kelo problem mag Gen Z ka to pole madhi mbele kae en gimiluongo ni crisis mandalo moko na wacho kae Cleophas ka wan kodi ni gimiluongo ni youth unemployment tije mar jok matindo youth unemployment onego bed ni kaber to wan gi policy maber maloso gimiluongo ni yudo tije ne jok matindo rowere matindo to mano ka pod ok wabi yudo solution e gino to pod kata wago mbaka manadi pod kata wawacho ang'o to pod en gima biro chando wa ahinya tiere gimiluongo ni youth employment to general public nengo mar ngima nengo mar ngima ne kosedhi malo
to gik moko duto koro bedo tich matek, obed gi pur, obed gi madhi wach mar health, obed gi madhi wach mar education. So long as nengo mar ngima ni malo, tiyudo ka shida bedo. For example, ng'en school onego bed kendo ka koro salo school 1 year or 2 months to yawo school kendo January, to Ministry of Education kendo siako go mbaka ni joma bro dhi boarding school e January ni fee structure inyalo med kendo ka dhi malo. Wach mar payslip en ng'ama tiyo e sirikal, or ng'ama tiyo kamoro amora. Ing'e maber ni tiyo manen kod loan, to loan gi osebedo ka seche moko hinyogi nikech according to sheria ma Kenya kamar loan, onego bed ni kikawo loan to ok nyal ng'adi more than atamalo 60%. To ndalo ma wasebedo go gi sirikal ma wan go sani ni under President William Ruto, ing'e ni SHA manene ichulo ndalo chon chulo siling 1,750, to jok ma kawaida get ne chulo siling 500. To SHA kanodonjo mano ne NHIF, SHA kanodonjo koni chako percentage nigi decide na adimi dhi chulo kalure kod yuto mari. Jomoko osebedo ka koro wabunge mwango mabe ne chulo 1,700 nde chulo paro 30,000. Jomoko ma kawaida mane chulo siling 1,700, moko chulo siling 5,000. Mano SHA. NSSF bende nocholoki, chon ne chulo 200 kila mtu. Sani kore chulo according to percentage mar yuto mar ng'ato. Tichulo 6% from your salary. Koro NSF bendo dhi malo ma jomoko chulo siling 7,000, jomoko chulo gik mang'eny kod housing levy cha be kodonjo e ginene, kodonjo e salary. Koro kine ka salary chande kama ng'ama simoko ni ng'ado siling 30,000, koro ng'ado siling 50,000. Koro kose ng'ado siling 50,000 to dhi interfere gi loan mar 60%. Koro ko interfere gi loan chande to ng'ama no mi loan koro ng'isi ni nikech salary ni ng'ato ma sirikal obedo mang'eny ahinya, to dhi interfere gi 60% gi atamalo 60 chande. Koro instead ka wasebedo kichulo ga loan siling 10,000 per month, koro moving forward ibo ka chulo siling 5,000 per month. Lakini koro loan ni monego bedi tieko gi higni 2, koro dhi end up nitieko ta gi higni moko 5 kendo. Koro med number of years ma loan ni betugo. Mani no interfere gi programs mag ji mang'eny kabisa. Koro ka wawuoyo wach mar economy onego bed ni wang'eyo ni nengo mar ngima odok piny, to nengo mar ngima onge kaka nyalo ka piny. Gima wacho pile pile, the price of energy kapo ni bei mar mafuta pod ni malo, to interfere gi price mar mkate, o interfere gi price mar sukari, o interfere gi price mar fertilizer midwa to agriculture no, o interfere gi price mar japuonj mapuonjo mane boarding school man kod nyithindo 4,000 monego bed nomiyo chiemo, lunch, supper and breakfast. Mondo dhi interfere na kod gima iluongo ni school fees. Ke japuonj ne bodo pesa mimiye tin. Koro nego bed president kapon dwaro ni mondo koko kik bedie, to nego bed nong'iyo nengo mar ngima odok piny mondo kik interfere nyaka kod nyithindo mapok oyudo tich kan nikech gibe nyaka gichiem. To nengo mar ngima koro ng'ama ok ti, nengo mar ngima ni malo, omedo dhi malo. Mano is the main problem. Makapon President William Ruto kawuono State of the Nation owacho ni nitiere policy moko radical manyalo duoko nengo mar ngima piny, tabro yie kode kabisa. Kamano ilo kamano yango dugo range nikech nowacho ni mondo duok nengo mar ngima piny, singo mano chiwo higa mokalo kano Twak e Chal mar Kenya, nowacho ni en jiwo weche mag food production. Weche mag galana gulalu gini ni wacho ahinya tinende nyoro ne wan ka kod jatend migawo ma ochung' e weche mag omenda pacho ka. Nitiere irrigation schemes, nitie kuja irrigation scheme maidore e county ma Migori, irangane kanyo ahero irrigation scheme mano mantie kacha pith mag ochele bende kijiwo gi kaluo. Magi achiel kuom yore maneno ni pek mar ngima bende oduok piny kokale e chenro ma kamagi. Nikono jana kone antiere kae kod Loice Okello ma bende en jahocho kiny ma kauno kono ne piny Kenya to ringo e yo machal nade. Loice oyawre kendo machiegni ahinya chenro mar mbako rom. Erokamano Cleophas, kendo mondo wayud thuolo mondo wagoye mbaka e wach chal mar Kenya. Awinjo kaka iwuoyo to sami wacho gigi te to dhina dhia maber ni gigi duto sama ng'ato nigi chandruok, sama ng'ato bro paro ni Januari odwa timo nang'o, sama jonyuol paro ni nyithindo dhi skul nang'o, ting'e ni gigi duto koro dhi rome paro.
to kapach ji okobedo maber kata ka ng'ato ochako bedo kod dang'ni mar paro kod achiedhnade nikech ngima ni malo nikech gigo ma oparo no nyalo yudo obed no yudo gi e sirikal obed no yudo gi kama nade kata kuom tich sama payslip ose ng'adi mokalo kiewo gi gima no paro ten gi loan kaka iwinji wachono inwang'o ka koro pache ok dhi bedo ni tiyo maber to magi gima koro waneno kiwacho ni atamalo 40 mag jogo ma donje ute mag thieth gin jogo ma ng'enygi gin dang'ni mag paro madine bed ni ok pachgi nigi kod dang'ni to ok onego bed kata ni gidhi osuptande go eko ta iyudo ka koro chuno ni iketi nikech nyaka koro timni nonro to nonro ni seche moko itimo to ok yude e yo malong'o ting'eni ok oyud gimoro nikech osuptal to kisedhi titimo ni nonro gi gigo manitie mashinde manitie gi gigo manyalo yudore ta idhi ok nyal ng'e ni pachi ni endi en kod chandruok nikech payslip ni emanyo ochako duogo ng'adi gimoro koro inwang'o ka ichako idhi tiyo gi pesa e osuptal ka to en pesa manok onego bed ni tiyogo koro atamalo mang'eny to ahinya gima nyocha nwang'o ka kendo chando pacha ahinya nikech nitiere kinde moko ma aparo ni nitiere migawo moro manotemo mo onwang'o tije moko matindo tindo marawere nyalo tiyo to iyudo ni gitiyo tijno to migi siling moro 500 to siling 500 ni dwarone en gimoro kata mar siling 1,500 tinwang'o ka koro imiye siling 500 ni to neno ni mae koro gima nono koro gimodhi timo kode en nodhi manyo kode rwata tae omadho to kendo kiny ochung' to samo ometho ni to kiny obro chung' to chung' ka koro en ng'at ma pache be koro ok ti maber idhi nwang'o ka tijni koro ok otiye yo monego bed notiye then iyudo ka bang' ndalo 2 kata bang' wik achiel ochako riembe kende tijni koro inwang'o ka kapok wang'eyo maber ahinya ni sani endi ang'o mahie monego wang'i kapok wamanyo kata mana tijego ne rawere kech ndalo moko ne wantiere kamoro mane itimo ni mondo ogol ni tero ji ni golo gi kamoro titero gi kamachielo ma waluongo ni IDPs gi to dwaro gi ne en dwaro ma ni malo to okaw siling 10,000 to migi koro ipenjori ni 10,000 ni idwa timo kode ang'o do nyiew kata mana lowo do ochul kata school fees ne nyathi do chul kata rent ainwang'o ka gichokore to gidhi gikawo pesa gi ni endi koro gigo mana club jomadongo mo ok inyalo paro ni nonego bed ni giparo maber to en mana ni gimoro amora mamiyo pach ng'ato ok koro ti maber to nyaka koro wang'i moloyo and sani aparo ni gin gik ma ok wachi e yamo ahinya nikech maybe gin gik ma koro miyo jotelo mag migepe machalo kamago nyalo bedo gi luoro nikech e samo wuoye ni ok apar ni nitiere osuptal moro nyocha wacho ni chiegni dwe ka dwe giyudo ji ka 20 rawere 20 mokawo ngimagi report mabiro apani ne e station mag obila inwang'o ka report biro mag rawere 20 mokawo ngimagi ting'eni ka wachiko kama wachike ni makoro pach ji nigi dang'ni to onge gima atua moro mikawe yo moro malong'o to wadhi bedo ni kata ka koro oyud tijego eko to ibro yudo ni ng'ama dwa tiyo gi bende koro onge iyudo ni kata kolos chenro moko malong'o to ng'ama dwa donje chenro gi otimo nadi onge sani nitie chandruok kata ka koro ikawo ni training ni dwa timo tiegruok moko mondo nyithindo koro obed kata ni rawere gi nyalo timo welding ginyalo timo plumbing gi eki tidhi yudo ka jomidwa dhi mondo iter e school go onge inyandik gi affordable housing so wach ni kanya kama ginyadhi timo mjengo bende ginyadhi timo gik moko ting'eni idwa tiego gi nade nikech iyudo ka koro gisedonje rwata ma koro nikech ang'eyo ni kata mana sani nitie ywak mang'eny
TVET polytechnics mag gweng kaka an kama wuoke nitie Mama Haya oland ni nitie thuolo mar ji 200 inyalo mana yudi jogo mowuok e Asembo yudo mana rawere moko 10 kata 15 koro wadwa timo nang'o mondo one ni ogeng' weche mamoko mabro miyo kata mana chenro mabeyo miketo ne sirikal pod ok dhi chopo kare kendo kanyo en kumoro bende ma dani mondo mi arwaki iwacho ni en singo mano mar medo thuolo mag tije ahinya e pacho kae mokwongo kanyo ng'eno ne wamako kata chenro mano mar neno ni ober uchumi ma pacho ka kendo neno ni adieri pesa chopo e lwet jowa e yo madwarore achiel kuom singo ne mano mar bero iwacho ni strengthening ceiling marwa ma pacho ka ni to bed nade jatend piny ne aone thuolo duto dola gi ceiling no ko bedo marach ahinya ne chopo kata $1 ne ceiling 129 28 kanye kama bedo nyaka nyoro nyocha ka kana ng'o timre mo idhu 30 sani en 134 kama entiere jatend piny Kenya kata morange kar kanyo kiwacho ni ceiling ni komi teko uchumi marwa nyalo bedo kamoro makare bende ka entiere kar ka Oscar akane kirange gi gero GDP marwa mar piny gero GDP marwa mar Kenya and the only way manyalo gero GDP be onge gik mang'eny mana ka ng'isi nduko nengo mar ngima piny just reduce the price of energy niko dwoko nengo mar sitima nengo mar mafuta piny to wadhi dwoko nengo mar ngima piny GDP mar gero nade igero ni wan kod uwezo mar uso mwandu mwalose Kenya ka oko mar Kenya moloyo mawanyiewo to ka wabet gimiluongo ni consumer economy ni wan mawakawo ng'eny moingo mawauso to mano GDP mar wadhi piny to nyaka nengo mar pesa bende dok piny koro mano the price of the dollar becomes so high because why import more than why export to gima timore Kenya ka niso ma osebedo ni nengo mar ngima ne piny to production onge gimose konyo serikal for the last 3 years kada ke wacho manyocha un kod nyun kod jatelo mar treasury Nyasaye apano sekelo koth mang'eny mano is the only thing mose konyo for the latest time to kata koth bed kata mang'eny to jok yud fertilizer to jok yud jokod uwezo mar nyiewo seeds kande to ok nyalre iyudo ka gik motego Kenya kae mang'eny kata mana chiemo michamo Kenya ka pod wuok e pinje maoko nyaka pinje ma close to us tong wuok mang'eny Uganda koro iyudo ka tong ma ja Kenya produce ok onyal compete gi price mar tong ma ja Uganda produce mokelo Kenya ka gimoko kaka koro kata waru kata kitungu kata nyanya kata mitiyogo Nairobi ka iyudo ka ng'eny wuok Tanzania means ni ng'ama timo production Kenya ka pesa motiyogo mondo o produce chande ni malo mondo ang no usi gicha ok nyal compete gi pesa ma ja Tanzania otiyogo mokelo nyanya no to gitiyo gi transport ko wuok Tanzania bochop Kenya ka market ka otiyo gi trailer to pod nyanya mare yudo ka simo ko nyalo nyanya chiel $5 to nyanya ma wuok Kenya ka pod wuok $10 because of the cost of production koro gik moko te pod wadok mana e nengo mar ngima chiemo kaka koro gweno minno ka koro chamo town Nairobi kaigi moko ama na Egypt kaka KFC kan ma kaparo ni ama na Europe akiani gi akure nikech gicha kata wuog mana kucha bachop ka pod nengo mar ngima ni malo pod ok nya compete abo mi kata another example one mana kod one production farm mar Kongo Kenya kamiluongo ni Kenya Breweries no gin kod only one plant factory magitimo chone gin kod Kisumu gi Nairobi ka gikonde moko wagone gi loro te koro gimna kod Nairobi ka kamiluongo Raka to kidhiro Raka kanyo tibro yudo ka gik magiuso ko uso gimoro kata mana $300 to kidhi Busia across the border to the same thing we see $100 ka koche uso $150 koro how comes ne bang'ani kose bedo gi transport botere nyaka kacha basa de kalma kata bedo chame de duka cha bedo chame beche poten $150 compared to beche minyiewe go e Kenya $100 Kenya kamelose to muna ni keche the government is taking too much
the cost of production is also very high. Koro iyudo ka tax be bedo mang'eny ma by the time meno kata ka koro wach rowero yawni gi ohala. For example, empowerment midwa tim. Empowerment aseneno ka jomoko chiwo moko siling 5,500, moko siling 2,200. Kuonde moko ji yudo siling 300. Koro kosegole kamano bi miye joka. Only licensing gig ma sirkal dwaro e pesa ni mondo chak ohala ema dhi chamo pesa no mok dhi romo. Koro it becomes a useless project at the end of the day. Koro kata gik ma wacho wan need miluongo ni radical wang'e seche jotendwa diera. Ing'e ni problem mosebedo go ni economy kosebedo kwa work very well to wasebedo ka work goyo siasa maber kabisa. I think the UDA and the administration mwango, if you ask me, out of 10 in politics, to 9 out of 10. To kagi kone ni dongruok gi siasa ok dipogi. Jo siasa nogo man gi telo mar piny. Achiel kuom gi kawuono giloso e od bura to jo od bura de pamo. Yes. Donc jo od bura de pamo nikech problem mantiere. I think ni bende king'iyo MCA Masidis to poko biro kae to aparo ni MCS mawang'negi. The number of them madhi duogo dhi bedo very minimum. MPs be the same. Nikech gidenyo. Pamo mipamo ni ok pam ni pamo ni gik moko beyo. Ipamo nikech denyo ntiere. To nengo mar ngima affect gi bei. Because kata bed MP ng'en chon ne nyalo dhi weekend, nyalo dhi dala to gibet dala for the weekend. Tinde mano onge MP dak dhi dala. Nikech ang'o okonya bet no chopo dala ko onge gi siling 1,300. Because ko chopo ni ito wado seringa round to gikech kayo. Koro endenyo ma apiny to endenyo ma chopo nyaka It is all over. The problem mantiere ni capitalism ma en our means of production matiyo go sani. Tiyo gimiluongo ni trickle down effect. To gini ok trickle down. Bottom up mane wechande otamore okwamo kamoro. Unfortunately nitie 1% moko. Percentage jadi atamala di achiel man malo kucha. Makovu yudo machiegni kode to yude. Emomiyo ka ndalo mane ne Gen Z strike ma Gen Z revolution ne biro chande. Ne ntiere gimoro mane wacho ntiere jomoko man malo kacha ma tugo nyaka gi pesa chal maka gi ng'oke tinde wan kech gini gi pesa mang'eny ahinya. Mana Gen Z no wacho ni gino ok ber. Ntiere odhi mbele kata sani. Kata mna jowa mancho join serikal, most of them ni dipenjo kata mana waziri mantiere. Ni unfortunately of late ok giti gi mitoka. Gitiyo gi helicopters. Kidhis timoke liel kama jo sentire magete. No ka ng'ato dum malo most of the time gin helicopter. Because all of a sudden ng'ato becomes a billionaire. But 99% man piny kacha to okwamo kendo moko. Emomiyo kata uso wach ma osebedo ki uso siasa wach ma broad base. It has become difficult to sell. Nango thurwa nango nikech joka ok file nikech 99% mag jo thurwa ok winj impact mare kendo pesa be oge mfukgi nikech nengo mar ngima pod dhi malo tingiso gini wabede serikal watimo to gi feel ni awa ang'o mamono ka kusichopo kamucho peno. Reduce the cost of living. Reduce the cost of electricity, CS1I. Reduce the cost of fuel, CS1I. You are in charge of that. Katamna mbadi kama intiere radical, intiere protection measures mitimoga. You know, social protection. Social protection, UN, kamuchupuka makorongi mabedo matek. Ichi yako chuo gimilongo ni give direct. Ni imiuji to cover kama gintiere, to cover the messes magintiere. Mondo gibedi ni ginyalo chulo school fees, ginyalo chiemo to kama wacho peno ken kata koro school fees aina. Wach ma Loice wacho matin ma ntiere kaini. Nyocho orna message moro ntiere gweng moro miluongo ni Nyang'o ma Nyakunguru village. Mantiere ka miluongo ni Masogo Moroni constituency in Kisumu County. Kae last week nita giko ji adek. In the same village, suicide. Nyathima jegni 15 commit suicide. To jogo ngisan oske ni wacho nengo mar ngima to koro nyathima jegni beach end of film. Ngisan indirectly. Yeah. In case parents ok nyal sa moko provide gimidware school. To mano sti moko tame. Kijana moro bendo commit suicide akiana gilara ke wach mar boda or something like that. Moro ntiere mabende the same one village ni. Eno setemo didi. The rio to be rescued. Korina no ka kaka one suicide cases mang'eny. That means psychologically our people are not okay. To mumi jo wako ni sawa any siling 1,000
cannot buy. Niki diko de supermarket, tibiro ge uru bag moro manus chande masling aparcha, mabego kwan. Pesa kibido M-Pesa sani. M-Pesa. Teacher ko ore to M-Pesa tindi oro siling abira ke siling per day. Katamna the transaction cost is extremely so high. Kore poka pesa rumoni M-Pesa ka, mangato sitemukelo siling alfa par. To kede ne itingen simbi magore en ni Oscar yawa kwamo kamoro orna mia. Di town to kawuno jua kalio tamre. Orna 150. Kisha ko ore kamano tipoka kedo pesa ni orume ye kanyo. Nikechi nengo marengema. Kapo no kwa nyali yudo serikalo, obey broad-based government, obey any type of thing, obey William Ruto's government that cannot address the cost of living to pod one called shida. Ero kama na inya. Loice, iwacho ni our people are not okay. Ok gin sawa. Gin mathoth enya mantiere karka. Magi oganda manigi dangni mag paro. Jatend piny Kenya libedo kaka loso. Irango comments mago mantiere mbui arno ket penjo makamaniero jidhi wuoyo machal nade. Wacho ni wano kwa ikore mar winjo miriambo ma jatend piny Kenya diketo karka. En gi thuolo machielo mar biro loso kod oganda jo Kenya. Gazet makawuono noko we oko nondiko karka ni ok en thuolo machielo ma jo Kenya dhi bet piny kaneno TV, neno wang' jowi, koromo saa 8:30 ka jatend piny Kenya biro gi ritual machielo mar promises. Singo mapono nok dhi chop kare. Singo michiwo machal mana gi mago mag campaign manyien. Madhi bedo kaka igni adek rumo. Are jatend piny Kenya bede kom. Ma State of the Nation mare bende mar adek. Kamirange karka. Osadhi kode yo machal nade nyaka sani. Jogi ok ni kare to jok modhi loso ko kawuono zero gimore pachi ni rebi wondwa kendo saa 8:30. Cleophas, gima dhi timre kata kiwinjo ka ji wacho ni ok gibi dwaro mondo gine wang' jowi, tidhi yudo ka ji mang'eny dhi neno wang' jowi to gidhi tiyo gi social media. Koro en oneno to maybe oro ayan to oro weche mang'eny. Mane gima dhi timre nikech adiera makende mana kaka Oscar wacho, jo Kenya ol. And olo manitie en ni pimnane ng'ata ma nigi higni 40 kadhi malo kata ja higni 50 kadhi malo nodakie ngima moro mane piny berber. To ayo neno piny masani to gini okolokre e higa mokalo 10, gin mana 5-6 moko ka. Koro iyudo ka ong'eyo ni Kenya pod inyalo losi ka jatelo manitie otemo motimo gik mawinjo ka koro Oscar wacho. Nikech sama biro ni ng'ato wacho ni ndalo moko nodhi osiptal mar Kenyatta to chulo mana siling kata 800 to ji ne chulo mana 200. Koro para sani ni jomoko chulo siling 5,000, jomoko chulo siling 6,000. To pogruok mar ni rache makoro ng'enye moloyo ber to ji chulo pesa mang'eny. Msara mar ng'ato mar ji mang'eny okomedore. Koro kama wantiere ni wang'eyo wan kod ji mang'eny kendo atamalo mang'eny mong'eyo ni nitie kapo ni nitie gik atua mokaw ma telo mar sirikal kata telo mar piny olosi to nitie gik manyalo bedo mopogore. Ok ni gin gik ma ok nyalre. Andaparo ni kanye machandruok wanitiere Oscar ni wang'eyo ni gigi nyalore. To mak mana ni nitiere jomoko ma ok dwa mondo timgi nikech gikawo ngimagi koro gihadho gigi jopiny, gihadho pesa manitie piny, gihadho nafase manitie, koro ng'ato nigi pesa ma en koro bende okodwa ni ji ochande nikech jopiny to koro chandi, koro ikawo ga ndege kalapapla tema koro ibiriti donjogo kendo kalapapla timni nadi iwuok. Adieri gima iwacho ni chutho sani jotendwa oluor bedo kod jopiny nikech jopiny biro gi chandruok ma en adieri to en bende oonge gi pesano to ni en jatelo. Namba 2, nitie kaka pod ji paro
ten gima nitie ni ka ng'ato en MCA ka ng'ato en MP to pesa ong'eny go kabisa ma onego bed ni kabiro na dwaro school fees tayude kabiro na dwaro koro ka jotelo ema koro nigi thagruok ma ok ginyal bedo machiegni gi jopiny ahinya. Dong ing'e ni koro kama wachike ni mana kaka iwinjo wachni ng'ato ibro chopo kuma ka ji koro go kura to giparo ni ng'at ma nyocho telo ni okotelo ne gi maber kendo gidhi gikawo machielo ma gin go machiegni to giketo ka ng'ama chielo ma gin go machiegni odonjo gimodwa kwongo manyo en ni mondo many kako bendo nyalo konyre. Koro dong ineno ka gini wabro dhi adhiya kwaluorre kama ena spiral moro maluorre kinyi ka Loice keto Loice biro dwaro no odware kata mana nyaode moro ogerie kata gorofa moro to ae kendo kamano koro gini dwa luorre. Koro wadhi chopo kuma koro wanie chiedh nade to onge gima ber ka ok wakawo thuolo mokwongo kabisa mondo nikech gin gik manyalre ok ni ok ginyalre nyaka kata jatend piny Kenya ong'e ni gigi nyalore ten ang'o miyo gibedo matek Oscar amedi matin kamoro kama Loice wacho ka the argument about ni SHA is not working ingeni to even jotelo mawinjowa Oscar Omondi wacho ni SHA is not working. It's not working. To seche miwacho ka ok owak to jomoko wacho na pana gino tiyo nyadhi e osuptal bano thiedho. Gima Loice wacho gima wacho kan SHA is not working. SHA igole siling 5,000 contribution mari. The previous one mar NHIF cha ne igolo siling 500. Koro ka golo siling 1,000 I expect different services. Okay, I expect the services mani mia the NHIF mar 500 emo mia give the same services mayude siling 1,000 ma agolo siling 1,000. To me maneka ka wacho ka it is not working. It's not working any I go on the mondo subtal Masia County Referral Hospital. Mikoro SHA or receive every milungo ni tinde milungo ni facility dispensary ma teacher facility development fund. Makapo ni facility ma ndere church or kama Gobei church Gobei hospital yudo pesa chande manjoko yud chande to nego bed ni koro en gi equipment mopogore onego bed ni koro Gobei hospital manyocha onge kod laboratory nigi laboratory onego bed ni Gobei hospital manyocha onge kod a proper pharmacy mobedo equipped gi yen manyocha mang'eny koro engo because of the amount makoro SHA nyalo bedo ni provide because kech koro contribution ni malo compared to contribution machon chande. Number 3 joma ne contribute 500 kande moko ntie mapoko register koro nyalo nyiso ji ni labda onego bed ni ji mang'any register mag facility mana understand ing'eni ng'ama ondik eti ng'ada monego bed ni jokma other contributors ma are not in employment kata by the time magibiro to gini opango ma jokma ondik kande can still provide these things. Koro SHA nonego bed ni by now pesa mose collect osechako feel the differences. Wawe yujuni sub one kod ka koro sira kama wuokie wan gi milungun sub county hospitals. Sub-county hospital, I expect by now, all the sub-county hospitals nigi maternity facility. Mamine makonyre nyalo nyuol all the sub-county hospitals, for example. But kidigi kumoro declare sub-county hospital, for example, morontire mwana gomilongon si gomre nita vipuloto. Kingi yu maluka mati nyano polo. That means that facility poko be improved. Facility no onge maternity mangata nyalo nyuol liye. Onge kata kitanda still. Because SHA has not improved the facility. To nego bed ni compare gi pesa manigole NHIF gi pesa masa nigole SHA ni o nego bed ni at least one and a lot of
koro ka this is not working. It's not working based on person migolesha ngeny mengo NHIF to services will remain the same. Or they even get gotten worse. Oscar, ingini kai makoro bene koro ilere nikecha awa chomo topic machelo mar devolution kata loch gwenge giber mabende osekelo. Ithulu mariga chelo seti kode machal nade. Wach mar hospital masigomre kata kirang mamadiany idhi kata gobei idhi rang kata mantiere Kisumu Nyalenda Yosimba Junomino kanyo rang dispensary no chal nade. Deponi kao ting mathoth ahinya I expect jatend piny Kenya lose kawuono to state of the county okulose nikech mae mana state of the nation ka jatend piny Kenya dhi lose bunge ka bose penje gavana Masiaya ne timo nade wach Sigomre nikech hospital ma health to health and devolve bende wa hold jo accountable magichopo kache neno hospital to kine Ruto ineno hospital marach neno Rengo hospital marach neno Wanga hospital marach neno Nyang'nyong'o hospital marach Migori wuotho gik ineno uchila yako be waneno governors wagi kosopod kawuono kite ida bama na jatend piny state. First of all on matters health matters health kikibwach kramna na kiani Migori apog Siaya apog Homa Bay apog and devolve to kadwa apog kamano also tadema Manyanza Mang'eyo they're not working Supali ya thongega magine kokutiti sana don't get county government is the county government. Health on health matters. On health matters, Cleopas. Research Mara, our county governments have failed. Obeyed Homa Bay, obeyed Kisumu, obeyed Migori, obeyed Siaya. Nishat, Akiag Matim Rega. I've never understood. Poka win, poka lewaga. Gumumi, Subtrade Manyanza Gungayat. To get a Gungayat, all of them. They get Subtal, Unegobed Nigim Mokaraka and Subtal. Only two things. Kamilu wonso butala do gimokadi Ario enango amo mitimoka kae NTV interviews ge mutimoka advertisement magini mana gimutimo no oku team gik mangeny ibodo ka probably kaka koro kamwantire ni security mar kata kae obedo outsourced na kata chayo obedo outsourced the core business mutimoka en uso news gik mo uso core business masubtal en gimuradi en thieth Koroso plano go bendi ne gimokadi areyo mondo thieth obedie en daktari giyath only two daktari giyath to ka koro yath osebedo ne onge kata bedo daktari ntiere otigamo en kibanda mang'eny to mano ema problem ma wan go maduong' ahinya e Nyanza ni I don't know why Governor Wanga, Governor Orengo, Governor Uchila Yako and Governor Nyang'nyong'o pok giyudo a radical way to deal with the health issue. Yeah, it is too much work for them. Akiani ibo team nango nikeche issue mar agriculture to kwan maracha ahinya. We produce food, our people are not very hungry. Koro kanyo kanyal sapo kanyal bedo no problem ahinya. Emna ni pok wang'eyo pok wa develop jowa mondo jowo nge gimiluongo ni chiemo nego bed ni ka wapuka waloso to wa preserve wach mar na kian gorogoro od mar oduma ka woniosilim 50 then kinyoosilim 200 ingeni mano koro keche okwange kaka wakano gi mondo obed wenyalo tiyo kode kendo in another way lakini subtal it is a difficult situation and for example abo mi example ma Siaya ka tuo omaki bada kero ndiko ni ondiki ni gbiluongo ni MRI ngi daktari matinde betinde ok gi thieth na kiana ngo tinde kidhi subtal to the x-ray the MRI the ultrasound the ango kondiki ni gigo korwa to ngeji dok dala mano kore chako afdalo ya WhatsApp mako nikech MRI mondo thiedhi kin Siaya they buy the machine one go mare MRI from Siaya one gi mora Paron Avenue Kisumu to one gi referral moro Eldoret referral. So for you to move from Siaya to Eldoret Kisumu tinde gin konde adek Aga Khan Avenue to gi Synergy mago private so mondo gigo picha cha oka almost 22,000 picha chiel mare MRI kidhi Eldoret mondo tinga medo go MRI na kitinge private car mondo go wog Siaya bichopo Eldoret en kumro siling 1,000 ki haya mtoka
then kidhi Eldoret to kidhi duogo koro nyako nende koro kunindo kacha Eldoret ndo kalo businga 3,000 4,000 mano siling 10,000 poko go picha chande ko go picha ndisi moko nyakirit kido kiro nyakinend koro kiyo ko siling 50,000 to kunyalo go picha ne koro wacho ne kido marai dia out mano koro dia out I'm telling you one to one cancer setup manchi gichako cancer one final report manchi wuok na cancer checks nji nedhi ne nitiere a free cancer check to kuma timbre mo fani ni ng'eny jok moyudi cancer ing'e gima ne gitimo Cleopas gidhi dala ko yod ni in gi breast cancer in gi cervical cancer what is the solution according to ngi so non ko de kora bro de dala that is the only solution nikeche okwati wanko na kana chemotherapy ngene onge almost all of them to chemotherapy en ni chuoi kod chemical mar therapy oken gima lich ahinya en sindan michuo ng'ato chemo en ni chemical ichuo e dendi mondo neg cells kande mag cancer kande to kopim jo cancer magwa kapod gin stage 1 and stage 2 to the only solution mag gin go ni kose pimbo kin kode tidhi dala nikech kore bro dhi kure. That is the state of our health. Kamano iwacho ni en mok manya bedo kan gin systems muketi emok tinwa kose nango e thuolo mariga chele na jatend piny Kenya losi migawo mar thieth osego poro kotenore koda mibadhi motimo newa e gwengewa e osuptende no winjo gi kaunti ma bende nigi list mathoth ahinya mag osuptende machalo kamago kaunti ma Kisumu, Siaya nyaka Migori, Nairobi ka bende moko ni loro mibadhi kod kuo aching jatend piny Kenya ka loso kawuono omake yo machal nade kotenore kod weche mag mibadhi ahinya osuptal nikech ngene mana achiel kuom gigo mapono no dhi bedo ka kwayo Cleopas ing'eni kaka Oscar wacho kamedo kanyo inyalo yudo ni koro kanyocha ka maybe dwe mokadho cha ng'ato nokelo chenro makamano modhi oyudi ji gi kansa ma ji odok ibro yudo ni ka koro chako kel chenro machalo kamano to koro onge ng'ama biro nikech koro giwacho ni onge tiende ere tiende mondo adhi kendo be inwang'o ka jo thurwa aparo ni wan joma Nyasaye bende nomiyo chir moro iwacho ka koro ng'ato wacho ni gima ok ang'eyo ok chanda tinwang'o ka ji kawo wachno to koro wachno ema koro bedo giminyayo to ae gidhi gikawo chir moro ni koro onge tiende mondo adhi osiptal kata ka tuo to Cleopas wach mibadhi jo Kenya chopo kwa koro gidhi bedo jo chir chirni bro wuok nikech onge gima tek kaka gimineno gi wang'i to ng'ato wacho ni iwacho ni gini ok en kaka ineneno to in iwuon tinene gi wang'i maber ineno ni nitiere ng'atno ma aparo na achiu example gi nyathina odhi school kod nyathi Johana gi Mary to nyathina dhi wuok to oyudo B+ to fees modhi ge university otame to nyathi Mary to dhi wuok to en gi B+ ok odwa dhi university to yudo tich kendo tiyo maber en gi pesa to ne wan kode e class achiel koro ipenjori ni to kiwacho ni tich onge Kenya ka to nyathini endie to yudo tich kanye ae inwang'o ka rowere koro dhi neno adier chutho ni nitie mibadhi tae gibedo jok ma koro gimoro amora ma koro itimo to gi onge kod adiera e kuom jotelo koro kati bed jatelo maber ma koro wacho adier koro ing'e kaka tinde korwa nitie wach moro ni walo koro iwalo ni en gima koro iwachoni koro kati temo mondo ikone gi ni yawa wadwa ni mondo wapang gigi kama ka ng'ato osego dichiel ni walo to jomoko ni walo ae koro ich wang' bede to iweyo program gi lakini wach mibadhi to en gima kata ka jatelo temo ni wuoye kawuono an gadieri ni obro bedo samo wacho wach mibadhi no kata ko wacho ni now about corruption tibro nwang'o ka social media dhi wang' nikech odhi bedo gimora mara ma ng'ato nyalo wacho nikech en gima pod ok wayudo be ok apar ni nitiere ng'atno mosekawo thuolo mobedo motegno ni nyalo kedo gi mibadhi ka nikech mibadhi en gima sani modonjo nyaka e gwenge modonjo nyaka kuonde duto kamoro amora
tani nitie mibadhi. Ae gima monda wuor nie ni gima timre sani ni wach mag jo conmen bende koro medore. Kendo medore to gi medore mana nikech wach miwinji wachoni. Wabedo ni ng'ato nyalo tiyo kod ong'we yamo e simo nitie to gik mokel mondo mi ng'ato pesa moro matin monyalo tiyogo, magi e kama jo conmen bende koro donje. Koro idhi nwang'o ka ng'ato oluor, ok inyal tiyo gi simbi e yo makare, ok inyal geno kuom jotelo. Ae gima ok aluor wacho ni kama ne ji nyalo ga dhiye to podhe to yude konyruok ma iluongo ni kuonde mag lamo bende ma koro mibadhi koro donje, ma koro wachalo jok ma nyocha nadhi dala ndalo moko to okona ni wan tinde watiyo gi yo mar konyri kendi. Koro idhi yudo ka ji duto owe gimoro amora moko badhogi nikech chal ka gima onge ng'at ma ni kod adiera ni odwa ketho wach mibadhi. Kata gimoro amora ma ng'ato nyalo wacho sani wach mibadhi Cleophas fast onge ng'ama biro bedo kod adiera go. Kamano nyakora mujongi winje kanyo e wacho ni en kedo gi mibadhi mabedo warito kawuono ni jatend piny Kenya William Ruto dhi bedo ka omule e yo machalado. Okenge ma piny Kenya bedo osego e thuolo mar higni 3 mokalo to en thuolo mar higa achiel arne olos kod oganda jo Kenya achiel kachiel kar kae. Ndikonwa sani SMS leno oyawe na 3:600 waduogo ka mar mondo mi wasom gi achiel kachiel kuonde ma wantiere duto mago kale mbui aduto te mag Ramogi TV KE, mbui mar X Ramogi TV, Facebook Ramogi TV Kenya, mane mbui no mano mar YouTube kamiyudo achiel kachiel. Odo kod mathoth moting'o paro mantiere e kor gwenge mano kama bedo ka mar mondo mi wakoni kendo wa losni wacho ni matimore e kor gwenge wa e chenro ni mara mbaka oromo. Aduogo ka bende koda MCMA South East Alego, Masidis, Scholastica, Madowa, mabende osechopo e studio karka e chenro ni mar ariyo mar mondo mi watude kod achiel kachiel ka en e studio karka kikili mabora. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na View Sasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to View Sasa from as low as 50 bob through paybill number 724177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema View, mnasema Sasa. View Sasa. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to View Sasa through paybill number 724177, account number, your telephone number. Jipange na View Sasa. Subscribe, watch and get rewarded. Jipange na View Sasa. Teke na we go border. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Va helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride. Jarik ni jamuod nyoyo gi kuoyo. Matiende ni dhi matek maok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Mar Nyasaye kihero wende ni bonyesa star 860 star 419 has to parni ya Ramogi TV ene od jower duto te. This
This festive season, begin a story. Qatar invites you to experience a different kind of magic, where every moment feels new, every sunset feels personal, and every traveler is welcomed with warmth. Discover Doha with our festive Qatar getaway from the 23rd to the 28th of December from just $1,385 per person sharing. Explore the dunes and the inland sea on a thrilling desert drive with a barbecue dinner under the stars, and wander through the charm of Souk Waqif, where tradition meets the modern pearls of Doha. View travel, moments that matter, memories that last. Nyakwara moga jog machiri ka kendo waseka yueyo machuok sani wachne mana mar mudho pi tene adier mano kende gima madho sani kane wane yueyo ka mana Mheshimiwa Masidis moko madhe angene no chako madhe chon kane pod orito mar mondo mi ochopi oyawre kendo machiegni mbaka romo osechako kendo wadhi nyime kar kae mose oganda luoti kono ne piny Kenya igena yudango kawuono kawuok kuom jatend piny Kenya William Ruto. Erokamano. Musa leo ntie traffic jam ma Kenya do eka donjo gokinyi sani. Jawinjo janeno nyinge luonga ni Mheshimiwa Masidis Scholastica Madowa and MCA I represent ward miluongo ni South East Alega ward maduong' wala duto Siaya. Erokamano kuom luonga mondo abed ka twak kuom jopiny mondo wuok kod gi kawuono mano odiochieng' makende gi nyaminwa Loice go wadwa Oscar kata inero discover Karina wadu kano odiochieng' makende ma president maro kawuono chiwo twak mare mar kaka piny dhi state of the nation kawuono. Eritang'o winjo maduong' ahinya kawuok kuom weche ma kawuono thuolo mar higa achiel mokalo nochiwo statement machalo kama ma higa achiel makoro nyawacho ka ni higano mar broad based mare kacha kawuono kama entie wadhineno ka jokwaya medore e od bura nikech mokalo chano ne en mana pamo gi mor lilo jok ma nono ni otimang'o bende okine ka ging'eny ahinya kama gintiere kawuono geno mane ma intiere godo gino ma jatend piny olose. Mokwongo en tim maber mondo jatelo bed ka chiwo statement machalo kama higa ka higa mangiso o engage gi jopiny ni higa this time last year ni awuoyo kod duto mage chenro mana amiu kawuono mi odiochieng' manyien mondo odwokwa kuom weche mana wachanogo wasechopo kanyo kuomgi to bende sama koro miwa to wanwa watimo uchambuzi to kaka wacho ne kaka obi wanene nikech ngene nyalo wacho ka en malo kuro to man dipo no ko winji gi piny wabe wa feel impact magik mosetimore koro gima duong' ma an gi geno no bro winjo ni nitie lokrok mane e Kenya e dongro higa achiel kipimo sani gi higa achiel mokalo to kaka wacho madiera osebedo wani ka obedo e broad based government en lokrok manadi ma jopiny osenen e tudruok makoro alwora siasa obedo maber moloyo kaka nyocha ne hostel to sani alwora siasa osebedo maber nikech broad based government mago gik agombo na winj kuom president kawuono. Kendo Mheshimiwa mana kama intiere kar kanyo in MCA ma South East Alega ward kendo in wachno uni jok manie kuku mar telo mar loch gwenge ahinya kama gintie ma devolution ni devolution tiende ni kama intiere kacha japiny nyalo yudo services e yo makare moko rango bureaucracy mang'eny kata lai moro mabor ahinya mondo mine yud service mar sirkal kama gintiere nyaka sani molose ne thuolo mar higa achiel kata higni adek ma jatend piny Kenya William Ruto osebede apisi kawuono koloso bende woni devolution osetiyo ahinya kama intiere ne waloso ka sami donjo kotene kod weche mag thieth agene winjo weche ma Oscar wacho ka mag Sigomre area ma Sigomre hospital kinende tineno mana malo ineno polo wacho ineno mana polo ter mana kama intiere kiyudo test momi MRI iweyo wadogot kiyudo scan test owuok ni in gi cancer idok mana ot kama ntiere devolution bendo setiyo ne japiny kama ntie kawuono ka japiny ni dhi winjo jatend piny Kenya. Erokamano awinjo Oscar kaloso awinjo Loice be kaloso kaka
jotelo kod challenges kako sam kanta mu ta wacha gani losing ngenge chandrok ma MCs kale nikech wan jok mane ground grassroots pile kan tinga manyalo duoko penjo no en MCA nikech wadak jo piny wane ground sate wane first line ma ngato ringe kan gi chandrok mar mor devolution kom higni adek to bene ko kata kom higni adek kom higni koro wase my third assembly mon go sani third government mar devolution nyaka no chakre wase bedo the first time 2013 2017 2022 my maradik kama antie kata ka puncha donje siasa definitely devolution itika ko kino lokrok e gweng mano okonyal dag gimonyalo challenge and the extent mar lokrok expectations mag jopiny vis-a-vis the actual situation on the ground kelo devolution e gwenge osemiyo services mano kwa yudga chon waneno gi machiegni osemiyo jotelo manyisha kwa neno machiegni waneno gi osemiyo jopiny timo gimiluongo ni public participation kata bed en ngato nyalo wacho ni oktima malum to duond japiny winjre e devolution enan koro japiny dwaro mang'eny dwaro ma japiny ng'eny walo kaka wanyalo respond walo kaka nyalo miyo gi but devolution to tiyo devolution ber mako wachi ni wadok ndalo mane devolution onge to dwa yoga jopiny bro realize ni kara gini samiyo ke kode kona kingin kara gini ber devolution as a concept is the best thing that happened to Kenya kain gima kare ikwale nam ikwale mibadhi ni malo jatend piny Kenya William Ruto selose kauno bende kapo ni umako weche mag corruption kata mibadhi matimore e counties kata mago matimore migepe mamoko mano chwal nyaka e counties wayudo ni achiel kuom gen mago mag thieth to kanyo bende mibadhi otimenewa kawuono koloso geno mani mapono no make gi e weche mage ahinya county mari miwoke Masia mibadhi en gima osechamo Kenya osechando bo chamo intuo machalo cancer e Kenya ma every sector can kata devolution a national government a private sector wase biro joma mo believe ni corruption kama tiye nyaka chime ma en gima nyaka wa fight wate kaka jo Kenya ni gini watamre ka itamri golo emomiyo ka ngato kwa itamri to kitamri golo tiben kod procedures kata chenro mikale mi wacho ngane otama kata kan tender kata contract nikech mibadhi koro pesa tikwalo everywhere okawacho no ber orach men gima nyaka bed a national priority obed a national disaster nyaka go like a war kore ka wachop etiende ne adwana med kanyo kami wacho ni chith onge ang'eyo nikech kata siasa ni wa struggle gi weche chieth an kama neno ni a devolution kae pesa mimi wa devolution mwa national government en atamalo matin kabisa tingen omiwa responsibilities double mama ko japiny oket devolution to pesa ko luwo chenrogo pesa mang'eny e devolution dong e national government mane kama an at least kama antie anyalo wacho ni onge kaka nyalo miya siling 15 kuom mia tidwa na titije duto monego bed ni tiyo to inti dong siling 80 kata 85 to okwa penji kuma 85 odie waringo ga kwa dwaro 15% wadwaro ga siling 15 ni mwadwaro ga kuma nti then we lose focus kama ne ngwan lu ga tuna angombe ye nonge subtal medical services, health services are very expensive. Moloyo kama ne rural areas in fact one more affected because you to magiting certain counties or setemo like for example the word maramanti and called dispensaries apart
I have 11 sub-locations. Out of the 11 sub-locations in my ward, and called dispensaries, the level 1, apart. Gingi yen kata yedenti. Gingi staff, gingi yen sama yen initi, koropare sama yen room. What happens? But facilities are there. The staffing, yes, needs to be improved, but we increase the staffing. So the department, okonyal increase staffing kama duaro re, okonyal bedo yen kama duaro sate. Nikech wonge go sufficient budget. Budget maduong dong ga kucha. To wano ko page gaende ko budget donge e ma da page kan ko mi yat wala na wugi president Ruto. Medwa pesa. We will seal them. Wabro seal the loopholes maniti. Everybody tries to seal it. Ide do tulo mar loso gi Ruto karamo. Nikech sani telo dhi karumo. Ero tam ni rumo. Kata sani ka loso sani ngina loso Ruto. Koro kata sani kuwinji. Angeni mato platform achiel kuom gi mantiere kar kae. To kirange nikech onego beni une ma uchwalo ywak mag jopiny gi malo ne jatelo malo. Kama untiere kar ka. Bende untiere kata gi forum unyalo bedo ni urade kod jod bura mago ma county Siaya kuom ranyisi. Mar mondo mi penjo gi moko kata kapok ochopo ne Ruto. Be upenjo gi kata ne James Orengo. Motel ne county mano ma Siaya kuom ranyisi. Ma bende in MC makacha. To dwoko gi chal nade nikech chata gi mapenjo ma kone gitai ka ucha gitero ne gi Ruto to health cha ni kodwe county. Health kodwe county nyaka walos kaka jo od bura. Kaka wan oyier nyaka dominated kwa nywakre nikech teach maro maduong en kelo services mo malo nyaka chop kum jopiny. Kata services go timre. Ngama yudo ywak matek, ngama yudo lweny matek en MCA. Kata gik mo nego Ruto los, moko losre, nderi ni moko los duogo ka MCA. Gik mo nego governor bene los kanyo nikech budget ma governor bene obene en kod ntie priorities magingo. Pesa ma chopo e ward na kuma nitie en pesa matin. Koko lose japinyo ngimana na ana timra na de abe wacha ngin en pesa matin e momiyo. Duaro watu ngeny. To moloyo amedo ga kamano kena medo kamano ni piny mar luo wasebedo kama chien ga chon wasebedo kama area mane dongruok ni chien koro kine gweng tibedi nena inena ni nitie rem mang'eny kati tem nadi to rem nitie to rem no onge kaka wanyalo reverse gi within a very short time en gima dwaro ni walok kaka waparoga walok kaka watimo ga budgeting walok kaka wadwaro ga kony kaka wadwaro ga pesa nyaka walok ero kama na enya Oscar Cleopas yena mondo apenje en penjo makata kidwoko kumuono asewuotho e gwenge moko to nitiere kuonde adek kaparo ni gin gi inyalo ka wuoyo kuom gi tinyalo ng'eyo gi ne gin chien ahinya e weche mag dongruok to kane devolution obiro mna kaka mheshimiwa wacho no to ng'ama ne nie telo no kawa twa ma sani osiptende gi inwang'o ka ji wuok Nairobi ka to dhi osiptende gi go ariyo kuom gi oseketo nyaka migawo mar thiedho weche mag paro ma samwa wuoyo kaine ndalo moko ne abede board mar jo hochote me Kenya ka ne gikwayo wa mondo wamigi jo hocho aboro magi ndiko gine Kenya ka giyudo pesa machal koro Oscar omulo wach moro ma amora ahinya ka mheshimiwa nika ang'o momiyo wan to e gwenge wa makocha podwa onge gi ng'at mosego atwa machalo kamano kata gweng kata kama osego atwa machalo kamano Kiambu kae mano to kaluor wacho ji wuok Nairobi ka to dhi Kiambu nikech hospital tiyo services gitiyo nitie kaka gikonyo ji koro okang'eyo ni onyalo bedo ni en onge mar pesa koso en nang'o nikech iyudo ka an gima ng'eyo ni devolution ber kendo ber kabisa to nitie jomokonyo machalo ka gini obiro mondo konygi to ok kony ji te nikech
onwango gik mane ok donwango in 2 years 3 years ngama ne onge kata gi ot osegero gorofa mogero kila kitu monyeo Prado mokendo monadek yani maybe nitie jok mane devolution obiro ne penjo ngeni mheshimiwa yurtulo maduong kachana imed mar Oscar bene monda mede ngeni mheshimiwa to biro maber kendo ngeni en mheshimiwa maduro ga Masidis ni en ngama ne wan go gi hope mang'eny nikech to be honest for the last almost 20 years kom mar MCA poko attract ga jok ma wigiler ka Masidis so I'm so grateful about Masidis. Wasebedo gi discussions mang'eny all about. Masidis ni kendo be jatelo mar jok mamine mane county assembly women caucus. Kuro ando telo mar temo ga timo kata mna weche mag medical issue mar strike mag nurses. Nyocha they discuss how could governor benyocha wa discuss ko mondo waget muluongo ne back to work formula. To doho nyocha kadho ni gidoge tich makonsa ni gine tich. We are happy about that one. Otherwise gikma Masidis wacho two things challenges mantiere kol kama Loice bomedo challenges ariyo challenge achiel iwinjo sama governor orengo mana sebedo ka kero betesre e weche mag siago to wacho ni broad based government chande kaka ne wawinjre chande onego bed andike moro kendo wadog mondo wawinjre. I support that one. To jok mag thurwa ngama kelo lokruok Kenya ka politically podang no bedo nyalu through our party below ODM. Was a push moko makata mona devolution ni my en child mar ODM the ponyo no ODM Mumbai emanene chairman mar devolution department in Bomas of Kenya. But devolution manene by odeko devolution no be implement to pogre. That was proper devolution. Proper devolution and the service was supposed to be on a government procedure by time and what have you to no do mutilate. Number 2, gumonoti mrebende ni devolution gi katiba manene ondik Bomas chande no bedo implemented gi jok mane pinge. Uhuru Kenyatta gi William Ruto were against the new constitution. But the Kenya no make a chance mag implement it. But we end up one called governor to podwa retain the provincial administration, ma one called DO, one called Akani PC, Akana, the commissioners made government so expensive. Koro wage bill wani malo nkechene wa maintain two governments mno kone go bed no maintain samanene wakelo wat mag devolution. Number 3 sameno ka koro governor lengo wacho nego bed no adoke winja wini odinga be wacho ne awa jok manene wa me chance mar establish mar management mar this broad based arrangement. Probably not capable of arranging. Actually ngamane nigi teko ne mana Musini Raila Amolo Odinga. Yes. Emane winji. But Raila Amolo Odinga chande ki winje speeches my kido manodwaro. He really wanted strengthening of the devolution. Yes, for sure. For example, Antingen Kedoboka support the devolution. And the support as a political scientist, I support federalism. Federalism of devolution. Federalism any the units magene magichoko suru margi to gispendo suru margi. Problem nika ponwa choko suru teto wake lokeare. To be distributed back to the people. Such a mokunti challenges, mokunti delays, makelo shinda a service delivery. Another thing manewaduaro ni devolution mondo o media pesa. Tingene kawa then koro one of fans, koro kwanya uwoyo. What we want ni negotiation that we are talking about. Let us go and negotiate devolution. Gumawacho nego ben kawacho koro wa miyo kata runo 2 term. Then in the next negotiation wacho ni bwana 15% ni okrom. Let's make it 30%. Manage more to the negotiation more we want to go back to. True. Or watch the negotiation and what make it 1 term. No. What watch nika watch opening challenges Mosebedo. For example, devolution 15% is too little. It's too little. Number 2, subtended my Masidis watch mantire East Allegory. Kigo kwa watch nika ya tintieti immediate, then kaya turumu. Even you watch ya trumo kaya tintie tentie ko rumo to walisi cleopas batamara ko chiwega at the beginning of the year the budget mama sigiri ke da simply masaya orumo within 3 months time orumo chon sana most of the year ongega that is the basic, that is the truth of the matter.
bedo ni magi budget bedo ni whatever but orumo chon ingeni ko duogo rume kata kapo ni budget for 1 year to rumo kata na November to higa to rumo December it is understandable ne awajiko nyalo nyie 1 month moro to ko rumo within 3 months supplementary budget kata ket to podo kon is a problem. Number 2 aparo de maeto na right to Masidis ni one code policy morosi akanyo ni subtande gi oyien gi mondo gi spend at source. True. Spending at source, the idea maneno Okello wach mag spending at source nse mo konti emergency to tie pesa mo Okello hospital kae to nyaka nyiew yath moro kata gimoro nyaka timre very fast. That is the biggest corruption. Spending at source no any problem mosebedo ni yudo ka moko priority hospital go gingini say at the truth of the matter and the biggest revenue collection to bedo collected the hospitals. But they spend at source. Koro wanyo yath moko wa megi to when they spend at source okwanyal ng'eyo maber ahinya kaka gino timre. Koro nego bed there are some measures mawang'yo the spending at source obedo spent maber. Yes, to konego bed ni the Ministry of Health, the Department of Health nigi too much money masiti moko they mess up around with to waonge yath mano timre wach mag spending at source. Issue ma ogik mare ginene mar mama be Masidis otemo pimo en wach ma kata Loice wacho why others nintinda lomoko ma kamiluongo ni Sikalame ndalo former government masiaya yudo kamine nene cross over to Kakamega to get health because koni yonge health yudo kasimoko fertilizer kidika miluongo ni aboke piny kocha border mar gibusia to yudo ka gikawo mbulu kocha nikech kikawo mbulu kocha to you get access to fertilizer gi kwe moko so this government opogore na miluongo ni who is in charge of Muranga Irungu Hangata Irungu nigi system moro ma ong'ene madeng subtal o thiedhi Loice nigi malaria to miye chloroquine ta gina par onya at phone. Yep. Give me that. To mano guma wa onge go pode counties wa. We are not able to determine so plan of the study to otina de ngamu thiedhi ango. So e doka Migori for example, the biggest problem Migori gi wach marien and proliferage of medicine, most of medicine meters one Migori e Tanzania. Kore kwaleka titere de use chemist na Tanzania. Kata mana subtandewa gido customer ko subtal kai na mami yath jande mangisi ni yath to geka lakini die chemist fulani milugo no kleofa so Omondi mane chemist munake de. Iwinjo. Koro mano bedo ni most of dispensaries munyo ka ngana wachogi out of the dispensary kendo subtandewa go okoma subtandego wana gi dispensary chemist mo pangore which are owned by the people who are working for government here. Koro kuomar yath ni malo monego bed mago to can be arrested mago gin gik ma onego bed no wang'iyo national government. Otherwise issue mar mibadhi to President do way issue mar mibadhi as usual. Ero kamana nyangeni nitie weche mathoth ahinya matimore kar kae konde mag piny Kenya kendo sane wasingo ni kar kae yang watango ni moko matimore nyaka log tich mano ma doho ma pacho kae nitiere tipo mwanya yudo ka achiel sani en achiel kuom kinde ma okinde yudo sid gi yudo kondo makoro nyaka sani nyakoro mojwang wang'e maber ni bedo kae ka wakelo ni achiel mabende wadhi bedo ka waluwo achiel kuom directors magwa ma Royal Media Services kae mabende ochung director ma ochung ne wechego mago mag weche manyien e kama Royal Media Services kae Linas kai bende na achiel kuom jogo mabende isidho negi kondo odiochieng' ma kawuono misidho kaka okil mag doho ma pacho kae wacho ni puoch gi pak mano ne director LK mabende nitiere kar kanyo en achiel kuom okinde mantiere kar kae wacho ne diere somo ok rangiga kata kama isechope en ranyisi ni joma tindo pod nyalo joma dongo bende kama gisechope inyalo dwaro gino ma diher bedo e ngimani. Ang'eni nyaka sani nitie jogo mantiere klas ka wan gi japuonj Oscar ka bende ang'eni joge bende ng'iye kata niero en bodok e klas kendo dongo en ok otame dok kata ka dok Loice kodok Masidis kodok na dok e klas kata na dok e klas wacho ni okorum mane kone kata en lifelong wacho ni learning kane kako sudo kendo puoch gi pak ne LK mano ka odiochieng' ma kawuono bende ikete iwacho ni obedo admitted e bar
ba nitie joko kuma winjo bani mopogore aduogo kod duoko mar Masidis kotenore kod penjo mabiro penjo kar kane chal mar piny Kenya to dhi nade to mage mantiere ma jatend piny Kenya onego bed ni lose kawuono kaka ywe masani. Ohala kiyot, dwaro chuny, dwaro determination, dwaro commitment. Ok inyal chako ohala tiketo ji tionge. Sauna ne en gima chalo fungruok machon mane umowa kod agulu gonget gi yedhe. Ko nitie jogo mabiro kani kod tuoche mopogore kuomgi, nitie mogo madwaro rwecho ka nitie moko madwaro mana fungruok. Ohala dwaro ni ichako tibedo kanyo i-monitor, iwuoyo gi clients gi at a personal level, mondo I create that community. Dhako muol kadonjo, matiende ni bedo ni ng'ato ling e kinde ma owendo ok ofulo ni omuol. Samoro en kod kido mamoko. Woktich ka woktich wakelo ni don ya wotonagi. Kabinet chario kati chario nyakumunga juang en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tich adek kati adek nyakumunga juang en odiochieng' mar mine nyalo kachiel koda weche hera. Awendo kachopo tich ang'wen nyakumunga juang wakelo ni kama nene yani TBT kod thume mamit mokalo. Furahi the edition and thum kaliech. Loso kapuoyo nyakumunga juang. Ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo ndio bende wakelo ni gimiluongo ni be yawan. Nyakura mogi maseduogo karka chenro pod dhi nyime en mar mbaka oromo kapod warango matimore counties mopogore opogore ang'wa miyo jowa thuolo mar mondo mi bendo miwa paro ang'eni tok chenro ma kamae Sharon Ong'aw bende biro saa 5 kanyo gi nus ang'o yudo thuolo mano mar kwanye gi kanyo kendo Twak gi jo Kenya bende kotene ko chal mar piny Kenya to kanyo ang'o yudo thuolo mar winjo matimore Kisumu, Homa Bay, Siaya. Steve Biko ni e kaunti ma Siaya kacha oikre no kendo konwa ne gik matimore achiel kachiel e konde mag piny Kenya ta enye kaunti zoa makaludo chi makawono paro gieno mage mantiere mano ma ichiwonwa kama wabedo kae ka waluwe achiel kachiel. Wan gi weche mamoko ma bende wabedo kwa luwo Chris kachiel koda ka Walter Nyambaga bende kantiere od bura wabedo ne thuolo mar winjo gini to od bura ma pacho ka to chalna nyaka sani jo od bura nyaka donjo chon sani en sangwen odong mana gi seche ang'wen kanyo to jatend piny Kenya libero kata ka loso koda oganda jo Kenya duto achiel kachiel. Mheshimiwa Masidis kama wasebedo kwa winji jo kanyo paro mopogore opogore jatend piny Kenya e thuolo mare ma oyudo sani mar bedo jatend piny en gi ting mano mar neno ni devolution bende otiyo ka ojiwe moro moko wach ni gwenge moko dong chien deponi mato debed ero mar piny kata mar katiba mondo mi devolution oti kata telo mag loch gwenge oti to kwanene ka otimore kata otimore mabecho e counties mamoko migomba gomba ji dhie benchmarking to gwenge wa makaluo odong mana chien jatend piny Kenya ojiwe yo machal nade e weche erokamano akwongo mondo adwok penjo ma nyaminwa openjo kanyo nitie counties moko mani gi pesa matimo gik ma gidwaro mabeyo makonyo jopiny bobio ochiwo example mar Kiambu tadwan mana amed aket ler kanyo ni counties gini ok grom kopogore gi pesa mawuok e national government county ka county ni kod thuolo mar collect taxes iluongo gijuogo jopiny jo moloto jo matimo biashara e county margi iluongo own source revenue mano pesa muyien gi
ginyalo choko county margi kendo gitiyogo gimedo go e budget margi. To kuom mano kaka wacho no kwa rom nitie counties malo kaka Kiambu en county mosebedo en county mana marich ilungo ne en gi pesa en gi kambe nitie gin gi factories nitie gin gi dongruok osegabedo kan kuro koro kan sama gitimo na moloso negi mango no los chon gi yudo ko se los kendo gimedo los yin kin gi pesa mang'eny yakimedo Kiambu makre gi Nairobi to joluo onge kode Karasiaka onge kata Kisumu nyaka mar sirkal mar Kikomi nodhi mola kata wan go sani wabini wan go tok ng'eny kaka jomoko nyaka matiye nyaka wa invest mondo wabe wayud taxes wayud wajuog pesa manyalo medo mwayudo sani to wanyalo mana medo ka wabedo gi chenro makende to Siaya nyocha wasebedo gi nyocha wan gi chenro matimo duongo jo kan ket mwandu nyocha gi wachano conference maduong mana achiel kuom strategies mag yuayo jo mwandu mondo obi machiegni en mana ne okotimre ne wahanto postpone nikech odiochieng' mane yawe ne odiochieng' mane wayudo wach ni baba wewa koro watimo postponement lakini mana achiel kuom gik ma Siaya timo mondo okel joket mwandu ka joketo mwandu gi Siaya ni wayudo tich kijende wayudo tich mang'eny employment gi yudo kaka gidak jogo chulo taxes ma Siaya to wamede gi sani taxes on source revenue ma Siaya in around 600 million a year to kipimo gi Kiambu mi chiwo example I can believe in billions and billions on source revenue. Koro mi gi thuolo no. Okawachi ni as support Siaya tawacho mana ni nadiera okwarom. Koro mano ngiso ni nitie gik wadwa no team to podo kwanyal team. Lakini mano mi wa challenge ni wan kaka county assembly kata county government ma Siaya nyaka wati matek kikwa beda wano kwanyal. Tas wan nitie ranyisi nitie kaka watemo ni mondo aluora mar keto mwandu omedre Siaya to bro medre kwa bedo gi investment mondo infrastructure maro ni piny to infrastructure dwa pesa mang'eny manyaka national government konyo emomiyo broad-based government kaka wasecha go tiyo kode wagombo ni wane ni infrastructure ogernwa nderni mag lam mang'eny maber waketnwa stima mang'eny oketnwa pige magigo ma basic bed gik moywago nikech ket mwandu nyal biro keto mwandu kuma gigo onge. Mheshimiwa Masidis nitie jathum moro mar wend mag injili ng'oni Bob Sam Olela Nyasaye oket chunye kamukwe tie gima nopenjo kendo kano wer wenjo nyaka karang'o igni 10 osekalo giko tam nini dhi bedo igni 15 yes. E county ma Siaya ka kembe ma inyalo siem manyalo ndiko jomatindo ma jatend piny Kenya dhi bedo kaloso kawuono on job creation ni okolose county ma Siaya okolose alwora kama intiere nitie moko mane wacho mag county mazingira mane wacho ni jodhi oywe chiro ojende imiyo tije mopogore jo county ma Migori ne ng'anyo weche ma kamago odiochieng'no manyoro ka gipenjo ni wacho ni sirkal no wuondowa e weche machalo kamagi nyaka karang'o ma county ma Siaya kuom ranyisi dhi rito mano olemo mawuok sirkal mamalo kar mondo mi gilos mwandu gin giwegi kaluwore kata kod chike ma jo MCAs onyalo loso. To Cleophas mondo amedie moro kanyo an ing'eno nyuola Siaya asomo Siaya okenda Siaya pi kende nyaka ne nyuola wan gi yewni ema nwadhi umbe pi to bondo igni moko ariyo mokalo kane apani election mogik nwabedo kod MCA manyien kech noloke to okunyo pi masani oketo igoye gi sola koro onge chandruok mar stima kech stima ok yudre koro igni ariyo gi oseloso gima chalo kamano ma an nyaka ne kenda kanyo en higni 34 sani magi gin gik ma miyo chuny ng'ato paro ni to ang'o ma notimre gwengewa
nikech wanyalo yie ni jomoko nigo ne giyudo kendo maybe gin kuonde mabecho. To wan bende nitie mna gik ma wan go mabecho, to chal ka gima onge gima wasetimo gi gik mabecho go. Momiyo koro inwang'o ka jopiny chunygi tho, koro kata kura modwa ni mondo wakawgi ok obadhogi. Gik midwa ni mondo walosi ok obadhogi. Tinyalo yudo ni koro kata gima ber matin kokel to gidhi ketho kar mondo gilosi mondo gitime maber, tinwang'o ka koro gikethe. Aparo ni pod wabro yie ni kaka winjo ka Oscar opaki maberno. An ahero tend mine nikech ka ginwang'o thuolo to ginyalo timo maber. Nyaka koro wadoga piny mondo wang'e ni to ang'o manotimre. Nikech higni giduto pok nokuny pi e gweng' kuma antiere ni. Atedo kama chiegni 6 kilometers apart. Koro ang'e koni gi koni. Onge. Masidis. Kangina duogo mano. Patent to gaba medo. Agero no ndeke piny kikwa gweng. What Loice compare Siaya gi Kiambu, to according to what Masidis is saying, Kiambu is a rich country. Okenya compare county. Yes. Okenya compare the two because we below record county. Narok County, Nigi Masai Mara Game Reserve makes the county become rich, which I agree with you. To Loice compare the two. Koroma Masidis oduoko. 600 million Siaya collect. Homa Bay was able to collect financially. Homa Bay County also has revenue for the year ended 2024 to 25, 1.73 million. 1.73 billion. Yes. Surpassing targeted of 1.48. Yep. So that means Homa Bay. I can compare Homa Bay with Siaya. I don't want to compare. I cannot compare Homa Bay Siaya Kiambu. But I can compare Siaya and Homa Bay based on just one revenue collection. Yes. So Siaya collect, for example, that difference. To Gumawa can this achievement marks a significant increase due to the implementation of cashless revenue collection. So cashless revenue collection, and at least my is a small thing. Hey, automation. Yeah. To negobedi wanya lotu mokamano mulo. Homa Bay is on revenue collection. When negobedi kinat pa maka Homa Bay collect 1.7 billion. So Siaya collect 1.5 billion. True. That means there's a problem on issues of revenue collection. Tukoro mano bende, mano ka kimere kar kanyo, jiwo devolution kanyo. Nyaka karango, mapod wabo medo. PM gi jogo mantiere libamba wa. To wan gi mwandu e lwetwa, kata kaka nyalo ket mwandu ni e lwet jopiny. Nyaka magintiere. Ero kamano. An kore ja county manti kora wuyo. Ojo county. Because udoko ni ujo Siaya uduto. Responsibility. Mawana waongego. To one bed chimro ko edo position of responsibility. We will be asked the same questions. Kamano Masidis. Ero kamano. I check na gima point ma wadu Oscar wacho revenue collection. One kakajo odbura and kendo ngin and how maber and kata committee man finance and trade Siaya County was say in finance in department committee no reports mag financial reports due to every 3 months nyakakal committee no mo waketi lwedo mo penjo ma kama waneno kanti kama okutire maber nyaka watch nyaka make recommendations kaki loss koranya awuyo confidently niko chopo kar returns mi wacho no aka hospital ni pesa michoko hospital kaka tiyo oken transparent mana I confirm ni yes I wacho gima correct ni pesa ngeny pesa ma own source Siaya my out of the 600 million a bulk of it and work a sultan titiyo itiyo kode sultan kanyo kaka gitiyo nyaka give me reports nyaka wapon every quarter kar revenue ni wanyalo yudo pesa mang'eny molo 600 billion manene diere be wasema cho mungicho wasekata kitu pesa budget mar automation bid cashless mondo kidi jug
johala kamoro manitie to onge koro receipt machon mindiko gi lwedo no wasekete budget project no sechako bedo implemented a little bit poko bedo completed to sechako bedo implemented into a number of the revenue collectors tayari osechako tiyo kode. So it is work in progress. Then gama teach mangen bro completed by the end of this financial year. So we are going to go cashless. Wasene kata matin manyecho wasechako gi pilot wasene na difference. Ni the cashless no mio pesa majugo ma receive kaka on source osechako med. You have seen it already. So 1.7 million, 1.5 million, billion. 1.7 billion, 1.5 billion, kata 2 billion, and confident then pesa maka was streamlined the system. Mondo unge kuma pesa morola likichiki pesa kama eliwedo and temptation. Kamano, adano lokutanga matini kendo waranga na kama chielo bende kutene koda mathosa nyamana watemorango karakagi moge nja tempingi alibedo kata gitulo magrango chal mara rita kwe ipachokae iwacho ni en gima chako malo turide nyake gwenge ido ka ntiere gangs matati numuwuok mantiere mana chiel mano wacho jok mabeta je kor gwenge mano to mag gwenge manyalo rango to arita mar piny Kenya kama piny Kenya ntiere irango kaka piny Kenya rito record jogi mantiere bamba iwacho ni piny Uganda, Tanzania, Somalia girito border magwa tong magwa nitirito geyo machal nade santi nyaka magi mag cyber crime sani wacho ni moja ji mbui ila lo pesa ni jolimbe biro wito pesa gi jodhi dating apps ngato lalo milion 1,800 omiyo ngama poko neno gengi mane duto kama gintiere kato bange nitiere paro mano maduoko piny terrorism kata magunjore mawuok kuom jogo mantiere oko achako dikae bende mheshimiwa Masidis kama ntiere karkae Kenya dwaro chenro machal nade mar mondo medier wabed kod rita machako malo to ride nyaka piny ne jopiny kamano Kenya sani kalure gi weche arita ko mise wacho mag ngeny gi betimre sim cyber crime in ka pimo gi neighbors wa Uganda, Tanzania, Ethiopia kang mar digital world, digital space anane non Kenya one ahead, one mbele ki compare gi our neighbors nikech lony ma jo wan kodo nikech what risks was bedo go more through experience was to kaka unyal gang and kama uwe ni narrative that industry my deal gi cybercrime, so I'm a little bit informed about the reality on the ground. Makata ngeny gi neighbors work you know experts ka Kenya ka mondo odio koni daka outside the region. So and can you chin taneno ni which mag lack of employment man ginti wa mangeny musomo osomo nyaka gi computer gi gi onko to gi onge tije manyalo sustain gi koro knowledge mar gi no gitiyo go mondo gi beat the system so that they can survive. Mana my message come president who to erika ka wanyalo tiyo gi rieko ni kuom nyithiwa mondo ger Kenya. Come on. Mondo kiko wawege wen kudu gin joma 24/7 gibete sim to enande dwaro ne itimo gini itimo nadi and they are always one step ahead. Koro nyithindo you don't kara ginyalo do pesa mayot ka gibeta beta yot kuom kwalo ka gikwalo system. Koro gima de miye mondo dhieta chak dwaro tich mudhi tiyo makomiye kata tich chulo siling predict to neno ma pesa mayudo kata in a matter of hours. So anto mane and be position mara pero kamano kene wacho mago paro mopogore mabiro achiel kata kwa range ang'eni kinde machuok mabiro ko dhi county ma Kisumu mar mon mawinyane Millicent Adhiambo ne to jo Kisumu wacho nade mano kinde machuok mabiro kar kae Oscar antiere iri kar kae weche magarita kwe jatend piny Kenya mule weche mage ing'eni jatend piny Kenya osebedo ka wacho ni ne giwinjore gi Raila broad based
not transform Kenya into first world country. First world country, you can't transform it the way they want to do it. Lack of empowerment everywhere is the cause of insecurity everywhere. Nisika wachako nikapo ninengo maringima oknyal dok piny, we will have food insecurity, which is the most crucial. Food insecurity ni dano oknyal chamu 3 meals a day in a local family mas Kenya. For example, wadwa wangisi ntichemoko unjok ma olon, probably you have families of 2 children or 1. Ntire kama jinti families mag 4-5 children. That means ni mogo moroma 2 kilograms. And no serve muna only 1 meal or 2. How can a parent must you to be able to provide mogoni twice in a day and mogo masling me amwen? Nisa uchel diocha mogo ma achel sa dia mbeke diocha mogo manu ngoni food insecurity. And the most crucial one. To gumakele enengo marangi maman malo. To 3 years down the line, Sufuria movement, it was the same problem. Issue marriage protest, the same problem. Youth unemployment, food insecurity, job insecurity. Katamna joku mati okunushu ag jobs magin kin kangi bruchio to gibro ruti manya ogen gogo. Nikech kambe mangeny bende kech of problem of taxation bende so bedo kas chemoko bende loro. So we are even losing jobs mante wango. Kamoroka koroka mo ai milungo nsiani te yudo no kata stima kende manyalo goyo factory binge nonge se stima ma se anga stima moroma kakotho nyidho sim onyalo sim for 3 days Oscar uno get expert ani kaka wono uki expert 1 year down the line. It's work in progress. No, let me tell you, wangisi Masidis, Nocha wa me chance marbedo MCA. Mar East Southeast Lagos. It will be on record. 2022-2027 to Masidis emaneti. Manato will be record forever and ever and ever. True. Those times manin kanyono, what could you have done? CS bagagin energy, CS moko mag government gi. Magito contract makini bro nyondo shuffle ntiere. To shuffle ko betri. To wanda able to kata na a trade. So within that time, my interior no. What was he able? And in governments, I think European, there's also still. Korosi chemoko pinyi laro. Or the bed beside no salaro no bukero no gumulungu station. It's work in progress, but we cannot continue being in work in progress forever and ever and ever. Amen. Nyakabe den koro time one until the intentional thing, now we can see tangible. And you see, for example, why the reason momio the broad-based arrangement is becoming unpopular within our people. Nijo walk file, jo walk file, ting at moroma nongen stima deri bo launching stima no pokwane no kare siaya town po the blackout mag 2 days, 3 days. It's too much for us. Then blackout tomorrow must come kolika kotho nyido. Tolal. Ntire jok matimo welding, ntire jok maran bars, ntire jok matimo gif mangai, ntire jok maran katana saloon and what have you. Kapon one give blackout, kata kikano chimi fridge mari. You've lost the food. Ntire jok madwaro no nyew chiemo on Sunday ramba market. To nyew ringoro nyew raicho timangoto kane fridge ne. Stima molal 3 days. You've lost the money. Koro my okwanyal bet in that situation forever and ever and ever. Emomi one podang wakate broad-based government isre. Angene ya wagiman tiere mane panic mode. Malungre no fancy. Ginto ngene problem margi ne how can they continue earning salaries through positions magine gogo. But to us wangeyoni ya stima cha obi koro wasebeti giri 1 year. If we can't get that power, we have no business being in that system. We think of other things. What dog arrangement? What are we seeing? Problem nikanye. Is it because probably nini miwa CS marenaji to komi yateloni teko mar control rerek mar control a lot of things because probably majatelon nedonje mawanda idonjo energy other parastatals must support that energy. People had been appointed. To Yalobet no in control of those parastatals. We want to know the challenges. So when we say the people who are managing that broad-based arrangement, probably
they're not capable of managing it. Inge maber kabisa no wandro Odinga ne wacho pile ni kawuono waonge broad base kiny mantie kawuono waonge because gik mane no push mondo timre ne no dwaro but jok mowegi to nyalo bet ni problem mar gin orphans so anything mobedo given they can take koro chuno wa ni mondo wa pull aside mondo wachi ni Masidis East Lego they get power gibet gi stima kama nyamera ni aini migo pigi solar ni onego bet at least kata solar mtila lakini ntiere stima because power mobedo pi migo gi solar owadwa kod pi migo gi stima pogruok nyaka bedie moro nyalo ringo mang'eny moingo nyawadgi tingeni sane ji dhie green energy green energy to green energy ngende our country can one called pesa maber mar implementing that green energy but we can only use and when tio gima one go for the time being negima one go angoma one go for our time for the time being this team nyaka ket esiaya ko ket esiaya to factories magnian ibroger sia kanyo nikech stima masero kunyala kanyo kunyala factory kambi maduong to kunyala koro one of the reason mumbe onga factory and then we don't have even energy Oscar wadi bedo gi 20 years igni 20 ma sia on ande nikech stima ero koro onge ok de gar kambi nikech stima onge kata prade to podi wuok idhi kokora to podi ngene jakora to podi wijo jatend piny Kenya kawuono ka loso chiwo last election 200 almost 100,000 majosi yano kuwuok this time I think ni more than 200 of people work because elections doesn't make any difference for them. Anga bir Masidis awile gimoro kanya kanya sawa kata bana wili Loice broad base kanya ndi stima maya mana gima nena wood number 10 gimomi one disillusion gimomi chunyo ne pain any ni wabedo overpromised number 1 kine tell what better come wabedo realistic to kane ne CS obedo com ena njaluo ngato ka ngato nyaka stima dala kadala that was a promise wabini kaka jomaluo wakia ling kod watch nikech gigi kiwacho embele ni jomoko to gin ilaro Kenya mangima to koro iwacho ngacha no ter mana mondo ter stima e gwengi kende makumo ai jomoko to timo gato ko winyi kaka gigondu itime quietly itime to okimor ni koro every makip kama idhi to everything luo everything siai mano miyo jomoko bed gar nikech kumutiyeno oken kende deputies ne PSS ne ok joma asiai to kone ni pesa duto akur kila ngato bed wan gino dhi thuri so ananeno ni kata kana gi governor kata ka ani governor kata kaka an MCA and I'm saying it from the MCA point of view can they be promise everything emomi you work ngel koto kati itiwo iloso a quarter talk macha kunere nkechi ni wacho na 100% to believe then 100%. You're not also 100%. That is our problem. The problem meant you could not come running more than tier steam and every household. Koroka no one called steam. We need to get it. I will manage broad base kama 1 year ni. More promise 1 year ni. What be the kilanga to one neno broad base tea nikech 1 year nikech no me promise ni what they do steam or do to. An example mati yogo. Kono kwa you do to mayo neno ni bwana chakarukti. To record mare king or record mare in the office nitie an increase of household more you don't say you do steamer siaya nitie lakini okune nikech promise then everybody will get samawa you don't to one kwa the rally to mne my would wanyaka o pesa du to nyaka because we should also learn to be tactful giti moga jok moko mineno ga steamer ga kodo gi work on top of the roof ni ngat one kan you in our town. I think we should also be the government giving what be strategic ni tiegi kuma wacho to wacho mbesa kendwa mo kwa muro gi TV o kwa muro gi liete ero kamano Masidis akena okanga iri tolo mar biro iri maro mondo mimia watch mari mogik sema ndeti sanika watie ka dong dai ka dek tangena ga duogo iri kanga chopo iri Loice abiro design ngimia ma security watch mari mogik kaka watie kanga mamoko Sharon ngodi bedo kacha kamako acha kodi mashima Masidis ero kamano generally when we watch pin Kenya to we watch pin Kenya and kuma ai to watch pin sia to sia nadi compared to the rest sia put one chin madi manya ka wi ni gini
nyaka wamedie nyuakruok, wamedie rieko. Oscar, come to the table, joma nyalo konyo Siaya. Wabeda gino chunyo kik warang ni jatelo chakende. Orengo is a governor and a leader. Okonyiso ne en magik moko nyaka kal kumi duto. En obende nyaka osom paro kuom jomoko experts ma aluo manyalo miye paro mopogre gi rango budgetary allocation gi on source revenue mapod ok rom Siaya. Very soon wadi face the electorate. Gidi penjo nang musetimo. Want to ang'e wasetimo mang'eny to ok nen e kuma ji nitie nikech strategies mango ma yudo resources pok obedo okang' ma ji nano neno impact ma pap mikwan nan pi nitie. Ayie kod insan by this time onego bed ni pi nitie ma reliable everywhere. Pi dwa pesa mang'eny, ok dwa pesa matin ma devolution mondo o create change mar infrastructure ma pi mondo wayude kaka wadwaro. Agunyero kamana nyamheshimiwa Masidis Madowa Loice antiere irika mar mondo mia paro. Jatend piny Mulango e weche mag arita kwe. Cleopas an kichose wach mago goto time. An ang'iyo arita kwe ni ane. Ni nitiere koro kuma wachope ni maji koro luor nikech iketho ngimane ng'ato romo kodi ohinyo ngimani iketo mwandu ni kamoro okwale ichungo kinyi yudo kokwale or iketo mwandu ni tidhi yudo kokethe. Koro ai luoro dhi bedo ma koro ng'ato kodwa keto mwandu ne kamoro. Koro arita kwe mar ni ji koro ketho gige ji giwegi ma gitemo mondo giyudgo kaka wawacho nikech en ywak marwa ma wacho kod Oscar ni ka ng'ato ok nyal yudo chiemo mochamo to nyaka obi omanya yo moro amora. To dhano en ng'ama ka ok nyal yudo gima basic to nyalo tiyo wichkuot nyalo ane chir nyalo donjo ne moro ma ikia to bendo nyalo dhi to koro nyalo tiyo gi yedhe mamero ji mondo miye kako nyalo yudo gini e yo moro magagoko. Omiyo ka wawuoyo kuom arita kwe to koro konego bedie ni ane ni pod wan gi chandruok gi ng'ama owuok odhi e chiro to uso omena mama moro modhi e chiro uso omena to ng'ato koe omaye siling 500 to ketho ngimane koro odhi obedo hospital dwe achiel mane chandruok na to mogik ta wacho ni yani ni onego ng'ato ka ng'ato mondo koro bedie jadolo kendo jarit mar paro ne nikech e paro kaa ema kapo ni wadonje chiedh nade kata walus to wanyalo bedo kod chandruok ok wanyal dhi mbele. Erokamano ahinya Loice Okello. Oscar. I'm chuno ni waket Governor Rengo Tesre. I discussed with him last week and I discussed the issue mar health kaka nyisi mundo nasa sondogeti which we are doing that one. I'm going to chuno ni waket for example for Siaya. CS Wandai, you are now on record 1 year, we need to get results. That is the truth. Watch Maruera ni kuro wane serikali wane gobes gone. We don't want anybody. One personal interest. One individual interest mar community. So for one day now we have to put him on a record. Orengo bende we put him on record. We want to see capacity come on postpone. We want to see it back on track. Sure. And what do we do him the right way? Otherwise, the difference might be work instead of the nation. Nothing much more I expect from the difference man one go last time. Erokamano Oscar. Loice Chal kodaka nyakaruoth mheshimiwa Masidis Scholastica Madowa wacho ni karuoth kanyakwar Kamondi karuoth Kowak Kanyarondo Kowak East Africa wagone kama kubedo kodwa okinyi makawuono kaka warango chama piny Kenya ang'eny ma en twak mokwongo mar chenro ni adawe lwet Sharon Ong'ao biro ka kod twak mabende odhi bedo korango chal mar piny Kenya. Odhi mana nyime kod mos bedo ka twak ka wele mopogore kachiel koda kama thoth mantiere kar ka odhi bedo ka kod Elisha Bok majanon siasa, Michael Ogola majanon siasa kachiel koda ka Robert Nyasuna jadolo maja siasa osechopo kar ka achiel mar mondo mi gichak twak machalo kamae. An nyinga Cleophas Oluoth Kisumu kanyakwar ma okewo nyaka sango wachomo weekend mwachomo ne nyakwar mogo jwang wadhi neno ka tuke duogo international break korumo ponono man yudhi tieko namba 4 oriti masani nyinga Cleophas Oluoth ikete mana karka.